Erokamano nyakwa Ramogi kuom keto Ramogi TV kendo yiero Ramogi TV otieno ma kawuono otieno mar tich ariyo odiochieng' ma bende akelo ni weche manyien mag oimore achiel kachiel bang' saa achiel ibedo kod Trevor Mbija. Koro an kanyakwa Ramogi mondo akel ni weche manyien mag oimore mosetimore pacho ka mangima kachoklo mede matimore matudo piny Kenya kod pinje maoko. Wan kod gi yora dimba kuom saa achiel mangima kibedo gi ng'eyo kuom gik ma osebedo katimore odiochieng' mangima nyakwa Ramogi mana ka Ramogi TV. Kamoro amora ma intie mag oting'o weche mag masira mar apaya ma bende otimore odiochieng' ma kawuono. Weche mag siasa bende nitiere iye kanyakwa Ramogi kaachiel kod limbe mar jatend piny William Ruto e piny mar China to kod mamoko mathoth koting'o ng'e gwenge wa odiochieng' ma kawuono. Mokwongo wayudo thuond weche. Kia Chemelil kibiro Muhoroni, Chemelil yorach. Kia Junction kidhi Kisumu yorach. To sirikal mantie yoni gichung' to gin osure gima gikawo. Ji aparo wito ngimagi e masira makoch mar apaya motimore Kapsitet e apaya Malundiani Muhoroni. A bad decision, as in the eyes of many members, is better than no decision. Mwalimu sio electrical switch ambayo unaweka on na off bila akili mzuri anajaribu kufanya. Jokanyo moko mag Kupet sayo jagoro margi kuom tiko ng'anyo apoya gino magiwacho no chacho jonyuol manyose golo nyithindgi e sikul. The Inspector General shall attend court on Thursday, 2024. Do chiko mondo gai mar obila yor kojolo Gilbert Masengeli oduok penjo e wi lal mar ji adek manodhi e kinde ng'anyo manotimore Kitengela. Arwakni machiegi nyakwa Ramogi jaloko mara iluongo ni Belinda Adhiambo Nyage Moremo inyalo tudri kode namba 36000 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, kambui mar X en @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati. Machiegni ji aparo wito ngimagi kama moko adek oyudo hinyruok e masira makoch mar apaya e gwenge mag Kisumu Ndogo e apaya mawuok Londiani kadhi Muhoroni. Masira no timore bang' trailer mane nie ng'wech ka ochomo Londiani ne obayo kendo tuomore kod Nissan mating'o jowuoth. E gweng' ma Kisumu Ndogo e apaya mawuok Londiani kadhi Muhoroni e kama jowuoth maromo 10 mane gin ochopo wuoth gi ngimagi ong'adre apoya nono e masira makoch mar apaya e kinde ma trailer ne otuomore kod nyamburko e kido mar Nissan mating'o jowuoth mane giidho ka trailer no maikoni ni riembo matek ne obayo yo kaluwore kod kethruok mar apaya. Hii ajali ikifanyika nilikuwa nafuata hiyo lori nyuma. Sasa hiyo lori alikuwa anajaribu kuepa hizo mashimo na kumbe alisharuhusu kondom. Yenye tunaomba bumps kwa hii barabara. Hapa hakuna bumps na hilo malori zinatoka huku juu ikikuja na mbio sana zikiteremka huku chini. Tunaumia sana sasa sisi hata kama wenye wanapita hapa ama wenye watu wa magari ndogo ndogo. Tunaumia sana kwa hii barabara. Hii barabara ni mbaya sasa magari zinakimbia kombo. Hakuna utaratibu kwa hii barabara. Tunaomba watu tengenezie barabara. Barabara ndio mbaya. Kaluwore kod jopiny alwora mar kar masirano, kethruok mar apaya osebedo ka kelo masiche kinde ka kinde ka gidwani mondo jatend piny William Ruto ong'i kaka iloso apayano ma kontrakta mare manowinjo bed ni gero nyocha nochungo tich. Yaga nyithi sikul madhi skul otho. Koro wakwayo sirikal mondo ong'i gweng'wa ni ong'i ndara ni osenego ji marach. Sirikal kuyie tu winjwa barabara rach. Ruto konywa watho. Wakonye duong' watho. Warumo ndara. Tafadhali gikonywa giyawnwa yoni maduong' makata kunyalo bedo ni owuok 4 makoni ka giyudo to gipaswa mondo wayud kaka jikonyore nikech ji hinyore. En urido makata ok nyal ket bumps. En urido. Koro ka en urido onge kaka inyalo kony nikech bumps ok nyal bet. Sirikal okonywa. Ywak wan gono na yo maya Muhoroni to Bangla yo no rach ke yo no hinyo mang'eny. Ajala timo yo no pile sa ojotelo malo ok ng'imano. Wan wakuogo ojotelo man malo ozondara mondo ajali go wetimore. Ka gibuogo dhi ng'anyo poni yore makono kolosi, jopiny onyiso ni gisebedo kod midhiero kuom kinde malach ka kinde ikoni oro kontrakta to gimotimo onge. Kia Chemelil kibiro Muhoroni, Chemelil yorach. Kia Junction kidhi Kisumu yorach. To sirikal mantie yoni gichung' to gin osure gima gikawo. Kata gari ting'ango ok gigero ting'o ji mang'eny ok ging'i. Gin ging'iyo mana pesa gi. Akwayo ni Ruto koyie to losnwa yo. Raila Malint wahinyore Muhoroni ka yorach. Un kanye
Wawito wagwa mbuni nyalego wawito wa. Sio kuleta contractor kwa site, hakuna pesa, alafu ni kudanganywa tu na mambo mingi. Tunaomba hii handshake ya Raila na Ruto ifanye kazi, at least hii barabara itengenezwe. Watu wamekufa. Tunasema tutafanya maandamano kuanzia next week. Watu wa Chiang'o warudi mali walitoka. Wakikataa kutengeneza hii barabara, tunaanza maandamano next week. Ringre joma wito ngimagi otere kar kano ringre ma St Vincent Moroni ka chumbe mag nyamburko mane odong' bang' masirano oywa ka itere Tesindo bila ma Kipsitet. George Bati, Ramogi TV. Kodhi nyime ni japuonjre moro ma ja klas 11 e skund sekondar ma Kapotobit e kaunti ma Bomet yudo thieth tok japuonjre ma nyawadgi muonje kendo tong'e gi beti. Jalop komanda mar obila ma Bomet East Joseph Chesire wacho ni japuonjre ma ja klas 12 nobedo kod tungni kod nyawadgi ma nyako ma wachore ni en osiepne kendo notong'o ng'ute, wiye to kod landa wang'e. Wachore ni e kinde mane omonjo ramonjno otimore, jopuonjrego ne ni kendgi e skul nikech jopuonj ne nie ng'anyo. Obila ma Longisa dhi mbele kod timo nonro kendo manyo japuonjreno manyo ringo molal. Asubuhi tumeamkiwa na mayowe asubuhi na watoto wa shule. Tukakuja tukapata watoto wanapiga nduru, kuna mmoja wao amekatakatwa na panga. Sasa tuko hapa kwa kilio kubwa kuhusu watoto wetu wenye tunaleta kwa kuja shule, lakini tunapata hapa imekuwa kichinjio. Hii si mara ya kwanza watoto wetu tukuje ikiwa imepigwa nduru. Kuna wakati imepigwa nduru saa 3 usiku. Tukakuja tukapata hata hakuna security, hakuna mwalimu yote. Hii kilio yote tumefikisha kwa ministry, lakini hakuna tofauti yote, hakuna changes yenye imetokea. Sasa hiyo ni kilio kubwa. Tunataka ministry kama imesindikana isikue hapa shule, hakuna haja watoto wetu tulete shule akuja achinjiwa hapa. Pogruok omienje kinde tend Kuppet kod jopuonjgi ka jokanyo kata jopuonje mag jokanyo mag riwruogno kaluwore kod okang' ma okaw kod tend Kuppet mar lando ni ng'anyo mar jopuonje sekondar ma osebedo kadhi nyime pacho ka koro chungi ka jopuonjre bende nosechako dok e sikunde. Jopuonji wak ni ok okaw pachgi e wi okang' mar chungo ng'anyono ka tend Kuppet to ramo ni gisechopo e winjruok gi duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC mar chungo ng'anyo kata bed ni moko kuomgi ok winjruok magi ok bete maruya. Lydia Okeo nyako Ramogi oluwo sigana ni kendo mar report. Matin ne seche 24 kende bang' riwruok jopuonj mag skunde sekondar Kuppet chungo ng'anyo mane odonjo juma mar 2 odiechieng' manyoro. Pogruok koro mienjo e kind jokanyo mag Kuppet kod jotelo mamalo. Jokanyo mag Kuppet ywak ni onge winjruok moro amora malong'o ma sirikal osedonjo godo gi jopuonj ma osebedo ka pedho ywak gi ne piny owacho koreo koda kameto mar osara ndiko jopuonj na sekondar loso yore mag thieth kod mamoko. Giywak ni telo mamalo mar Kuppet ondhogogi kendo ka okang' mar chungo ng'anyo ka ok onywako pachgi kata matin. So we are not the ones who have caused this problem. It has been brought to us, to our doorstep, because the national leadership has failed. Mgomo sio kitu ya watu wawili. Mgomo sio ya Nazi Macharia na Kilo Misori. Mgomo ilikuwa ya walimu. Kwa hivyo mtu hawezi kukaa kwa kona na aenda ongea na mwingine na wakunywe chai alafu akuja asitisha mgomo. Hiyo ni kuchukulia walimu kama watu ambao hawajui haki zao, watu ambao hawajielewi na hawajifahamu. Actually, it's not about calling off the strike, but it is about what is the Kenyan teacher, what is Kericho teacher getting from the strike that we went. We didn't want to be organizing strikes over and over again. That's why we wanted to be heard and be given a fair deal, so that as we go to class, we will have a heart to teach. The teachers of Narok are a disappointed lot because of the blackmail, the deceit, and the politics that the national office has played on teachers. Jagoro mar Kuppet Bade Manyeri Francis Wanjohi wacho ni ne giseketo ikruok makare mar dhi mbele gi ng'anyo nyaka chieng' sirikal winji wakgi kowacho ni yo moti godo e chungo ng'anyo no odhi ataro gi chike matayo riwruok mar Kuppet. Today we had planned a mega demo at Mukoroine
now it cannot go on. We are confused. And also we have not gotten any official communication up to now. In the Constitution, it says that it's only the governing council that can call off the strike. But now, this was a suspension, and they took advantage of that loophole because the suspension, and on the other hand, there is calling off. Jagoro mar Kupeta kelo Missouri kata kamano olero ni gisewinjore gi TSC kendo oboke mag winjruogno ibiro chwal e doho chieng' tich ang'wen mabiro. Further to the understanding between the Kupet National Executive Board and the Teachers Service Commission that suspended the teacher strike, our legal teams have finalized the court consent which will be presented by the parties on court or to court on Thursday. The consent agreed by the lawyers covers all issues in the union's list of grievances, with the exceptions of the employment of junior secondary school teachers. Kata kamano, Missouri yango ni moko kuom dwach jopuonj kama oting'o ndiko jopuonj junior secondary ok nyal timore mapiyo kaluwore ni od bura mamalo pok opwodho omenda mar ndiko gi e tich. Kata kamano, owacho ni en gima gibiro medo goye mbaka ahinya to bang'e jatend piny Kenya William Ruto tieko limbe mare e piny mar China. Despite the union's demand for a commitment on the confirmation of the 46,000 intern teachers and employment of 20,000 new ones, the Commission maintained that it lacked clear authority on the matter, since the funds for the purpose had not been provided by Parliament. Magitimore kinde ma jonyuol to yogo gwenyruok ma osebede kind Kupet kod TSC gino magiwacho ni hinyo mana nyithindo ka koro gikwa winjruok mochwere. Serikali waongee na walimu wape pesa yao, watoto waende wasome. Sasa kama mimi mzazi mtoto ako form 4, ukweli wa mambo amemaliza amekaa nyumbani wiki moja. Hakuna mwelekeo. Waongezee walimu pesa nao wafanye kazi. Mwalimu anapata 17,000. Hii hata ukifanya budget iwezi kufikia. Hiyo ni pesa ndogo sana. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Konsudani jopuonjre magin jotend jopuonjre e mbalariany ma Thurka medo sayo chenro manyien mar siro somb jopuonjre magiwacho ni ok tiyo yo makare. Jopuonjre go dwaro mondo piny owacho wit oko chenrono ka giseyo kaka iketo jopuonjre e kidienje midendo ni bands mopogore opogore, ka bende koro gidwaro ni mondo wit oko kidienje ariyo mogik miluongo ni bands ariyo mogik. Gidwaro ni onywak gi e komiti manono chenrono mane jatend piny William Ruto singo mar chugo. Ka gibogo dhi ng'anyo, poni dwachgi ok ochopi. Somo manyasani ni en ni means testing instrument gimidendo ni MTI kata yo ma giketo godo ji e bands mopogore opogore oken giratiro kata mathin. Inyalo yudo ni nyathi ma e family mar jomodhier, nyathini endi okaw kete band mar jogo magin tajiri. Koro ere tiende, koro gimwan wadwaro kendo wadimand en gima wachiwo kaka obed ka sheria ni mondo mi jogi eki gidhi anena ei gino kendo ging'iye maber mondo mi ginyal keto nyithindwa e bands makare. Gimachielo wadwa ni mondo mi jaduong' Kero ensure ni ka gimoro amora timore Kenya ka ma relate to education to nyaka nyithind school magin jotend nyithi schools luongi mondo mi wambe wagol patch. We want a fair thing whereby someone out there who is of influence will not make a phone call and say, place my student in a certain band. So what will happen to those people at the mashinani who know nobody here in Nairobi? Whom will they call? Katika ile riba ambayo inawekwa kwa loans, kwa HELB, ipunguzwe kutoka 4% ikuje hadi 2%. At least hapo tutakuwa tunasema jambo na tutakuwa tunaongea tukienda mbele. Lakini kwa saizi bado tunasema comrades viva. Comrades reject. Koro mogimano wach mar jopuonjre kagi medo kwedo lai manyien mar siro somo jopuonjre mbalariany manchane sirikal ochako tiyo godo. Kawasudo en ido mamalo mogiko chiwo chik ne ogai mar obila ma kojolo Gilbert Masengeli mondo mi ochope mbele ne chieng' tich abich mar jumani maonge leo e wich lal mar rowere adek e kar dak ma Kitengela jumbe ariyo mokalo. Mabiro bang' Masengeli rem chopo e do kendo oro ng'ato e loye ka owacho ni odhi e limbe mar tich e pinje maoko, wach ma okwed kod riwruok mar okinde pacho ka LSK.
Bura makamano ne ochwal kod riwruok mar okinde LSK kod riwruok mar Amnesty International kaka miyo ler kod Chris Owino. Eng'eto mar bura mane ochwal kod riwruok mar okinde pacho ka LSK kaachiel gi Amnesty International, jal buche madoho mamalo Justice Lawrence Mugambi ochiwo chik ne ogai mar obila ma kojolo Gilbert Masengeli mondo chop e nyim doho chieng' tich ang'wen jumani ma onge leo. The court has to assert its authority for the maintenance of rule of law and order, particularly where deliberate disobedience of its orders has been demonstrated. I will thus order that the Inspector General shall attend court on Thursday, 2024, to punch the contempt before further proceedings in this matter. LSK kod Amnesty International ne ochwalo bura e doho mar kwayo doho mondo gol chik mar mako Gilbert Masengeli kuom rem chwalo ji adek ma wachore ne olal jumbe ariyo mokalo e yo ma ok ong'ere e gwenge mag Kitengela. Masengeli kata kamano ok ochopo e nyim doho kendo oro ng'ato e loye bang' wacho ni enie pinje ma oko e limbe mar tich. Having failed to obey the two court orders, the first respondent equally failed to obey the third one that required him to attend this court this afternoon. The court has teeth and can bite. It will not watch at its authority, and the constitutionalism is slowly being whittled away. Those that deliberately ignore or disobey court orders must be ready for the consequences, and for the violation of the Constitution, even greater consequences. Doho ne onyis ni Masengeli nie pinje maoko e limbe mar tich, wach mane okwed kod ogai mar LSK Faith Odhiambo mane owacho ni onge ranyisi mane ochwal ni doho mayango ni Masengeli nie pinje maoko. And they had more than adequate time to respond to the issues at hand. But most importantly, my lord, is to tell this honorable court where Bob, Misheni Njagi, Jamil Longton, and Aslam Longton are. My lord, to date they have come before you to make fun of this honorable court by coming to report that the IG is doing other duties. There are more important things than the lives of Kenyans. Jal buche madoho mamalo Justice Lawrence Mugambi tarik 28 dwe mokalo ne ogolo chik ne ogai mar obila Aton Jenner kod bad migawo mar okwach kich mondo oler kama Bob Mishemi, Jamil Longot kod Asmal Mogot nitie. Mabiro e kinde ma jatend duond bura mar Safina Party Jim Wanjigi, okil Kamalo Kawelis Otieno kod riwruoge makedo ratich oganda osingo madonjo ne tend obila e doho mar piny mangima. Jo motelo ne obilagi, commanders mag obilagi, wadwa donjo negi, to magi gin charges ma genuine. Jo motho gin jo otho mar adier. Postmortem nitie, medical report nitie. Jo moyiny wan gi medical reports magi. Jok molal wan gi obi magi. Wan gi familia magi. Mowacho ni ng'ate gito nokawo gi jok ma tiyo ne sirikal, magi na ofisa mag polise. Koro wan wala donjo ne jogi bende. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawasudu nyako Ramogi ni bang' jatend piny William Ruto timo limbe mare alwora ma Nyanza juma mokalo. Jopiny kod jotelo koro wuok oko mar sunde mondo kete tim singo mage. Walter Nyambaga notwa kod jopiny kendo ma eler. Bang' timo limbe mag alwora ma Nyanza juma mokalo kaunti ma Migori, Homa Bay, Siaya, kanyakla kod Kisumu, jopiny koro wuok mar kone jatend piny William Ruto mondo okasre mar timo gik mane osingo ne japiny ka gikoni pok gineno ber mora mora mar limbe no. Dongruok mano o promise wa kaka jo Homa Bay mondo timre. Osebed kiwachoga to jotelo osebedo kabiro to ng'iso wa tok tim. Kiko bed story mar siasa mar wuondo jopiny to go gik tonge dongruok. Manyo promise wago wagombo ni mondo otim. Kiko wacha to okotim. Ruto ne obedo kod jo od bura mawuok Nyanza magiriedo weche mane gidwaro mondo tim kuonde mag chung ute bura magge. King'iyo wach mag barabara kaka Lake Ring Road, nyose commit ni koro wanya yudo ne rieko ma Lake Ring Road inyalo tim mariwo counties wagite. Ferry migero cha en at advanced stage. Menje ni koro wambo nyabedo gi ferry mawuotho ewi pi ei nam. Chakre Meru nyaka Kisumu nyaka Busia nyalo bedo mayot. Yoni en bende en very important nikech otudo constituencies adek. Owuok e Irongo, kae to donjo Awendo, to dhi otiekore gi orumo gi Rapogi.
Rapogi ni Uriri constituency. Koro Kenya los Kanyawanga, Kuoyo, Dede, Dongoer, Rapogi, to nyalo bedo korwa maber. Magi yore ma wakwayo. Nikech osiep ma neno ka chakore matin ni nyalo miyo korwa kono be koro ing'iyo gi wang' maber. Jatend piny William Ruto ne osedha yanga chenro mag chako dongruok kaka mag pur michele to kod kembe mag rego tiang' manyo chiro mar mwandu mawuok e lo. Manyiso ni kanyo wang'iyo the Greater Nyanza, mchele kata kichakogo en Siaya, en Kisumu, en Migori, onyalo konyowa e weche mag food security, nyalo create employment. Ing'eyo ni chien kacha kembni gi nche nitie gi gope mag jopur niang' pesa mang'eny ma ong'ad gope mag kembni gi mane gin go oko. Sani gimodong' en mana gowi mar jotich matiyo kasoni ma chopo milion 800 gi wiye kiweyo deductions moko. Magi gin kwayo ma thuolo ma president obiro chiwo ne ni mondo pesa chako yudre mondo chul jotich makasoni. Kata kamano, jopiny wacho ni limbe no nyalo mana kelo gero mag tije ne jopiny monyuolo kwe. Wayudo kwe. Kenya yudo kwe, nok wang'eyo ni kata Ruto nyalo biro e ginene ka. Koro en konyruok, koro wadwaro ginene ke stima waseyudo ka. Pesa ni koni. Chenro mag dongruok kawuono chopo kama jotelo mag jo ODM gi jo UDA gi sirikal te oriwore gi miluongo ni broad based government. Wan kaka mayouth gima wanyakwayo en ni kazi kwa vijana no ema wagomba ahinya. Konya omegi piyo piyo, onyakonyowa sana. Bende limbe Ruto wachore ni oloko kit siasa ma Kenya ka kama oganda koganda koro parore ni kiny nyalo chalo nade e paw siasa. E kindi kata oganda wegi kit siasa ncho sepogoji ma jok moko nyocho modh kata modhre pi kata e chiro jok ma ok kata chung ok modhre kwe. Ji nyalo timo ohala, ji nyalo dhi about their things e yo maber. Mar ariyo maduong' en ni oketo kwe ma koro ji nyalo wuoyo kaka jotelo mondo koro ji front agenda manyalo gero thurwa. Koro onge larruok matindo tindo koni gi kocha. Jowa nigi gombo maduong' mar bedo e sirikal. Makane gi yudo ng'amoyawo negi dhot, jowa nodonjo gi dendgi te. Bende koro ka wan maloku, to koro wan gi nafas mwanyalo duong' e dhout ofise mag sirikal gi. To ok ng'iyowa kaka joma nogo kura ne mrengo moro mar siasa. Koro ing'iyowa kaka jo Kenya. To kendo iwinjo message ne, en nodwaro Kenya ma ji wuothe kanyakla regardless of their political affiliation. Okay. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Okoromogi wamedo dhi nyime gi weche manyien mag imore. Jatend piny William Ruto pako winjruok mosebedo e kind piny Kenya kod China ka okoni winjruok makamano osejiwo weche mag ohala kokalo gedo mar ndache reru manyasani kod apeyni e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Koloso e kinde romo mare kod jatend piny China Xi Jinping e kinde ma otimo limbe mare e piny mar China, Ruto luwo ni gedo mar ndache reru mowuok Mombasa nyaka Naivasha oyawo piny Kenya ne ohala ma otimo kod pinje mamoko mag Afrika. Ruto en achiel kuom jotend pinje Afrika ma oyuoro e romo mar jiwo tudruok e kind China kod pinje Afrika midendo ni FOCAC. Recently, we just held the third plenary session of the 20th CPC Central Committee, laying out a strategic plan for comprehensively deepening reform to advance Chinese modernization. Mr. President, under your leadership, Kenya is also pressing ahead in its economic reform and transition. China wishes to take the opportunities presented by the summit to further align our development strategies and take our comprehensive strategic and cooperative partnership to new heights. It is an occasion, Your Excellency, to thank you also for convening FOCAC, the all-important forum that brings China and Africa together. It is also an important opportunity for Kenya-China Comprehensive Partnership Agreement, a strategic partnership that is based on a people-to-people engagement framed on programs that are mutually beneficial between our two countries and based on mutual respect and trust.
Piny owacho igeno ni dhi reso atamalo 30 mag gige nyiewo mwandu mag sirkal kochopo higa manyien dwe mar achiel kosetiek keto yore nyiepo obed e yo manyasani. Kaluwore gi ler mogol kod duol matayo nyiepo KISM, giluwo ni ma timore e kinde ma oyangore ni mibadhi mathoth okwako yore mag nyiewo mwandu mag sirkal matimore e counties to kod piny owacho mamalo. Jata tije mar KISM Kenneth Matiba olero ni tiyo kod yore manyasani madhi tieko tiyo kod otese matching biro neno ne mibadhi ma osebedo kuom thuolo malach ka Kenneth omedo ni ma bende chiwo thuolo ne duol mar EACC mondo med mako jomibadhi. The government through the National Treasury has already communicated to our membership that with effect from 1st January 2025, the procurement system is going to transition to an end-to-end process. What that means is that it is going to be paperless. So from the point of identification of needs in the public sector, to planning for them, to budgeting for them, to budget execution, contract administration, inspection and acceptance, and eventually delivery of goods, projects in the public sector is going to be automated. That is very, very key because it has assisted many countries in the world that have adopted the same to save close to 30% of their public procurement spending. And it is also going to aid in reduction of fraud, which has been a challenge in some instances in the past. Erokamano nyakura mugi kuom yiero Ramogi TV wadaka uyuyo marwa mokwongo weche manyien mag Imore dakika 26 bang' saa 3 mar otieno kamoro amora ma intie puonj gi pak kuom yiero Ramogi TV. Aneno ka awacho ni ayie gi Ruto kuom biro kaluo mondo tim berne okindiko na nyingi ka. Erokamano ahinya agone familia mag joma wito ngimagi masira mar apaya mos kuom masira no an okech kawuok kodiera kata kodiera. Erokamano Lawi wuod Dore Marinya neno Ramogi makare kendo amor gi chenro duto ok anyal lewo ma ok aneno Ramogi TV. Erokamano Ramogi TV lere gwenge mag Okana. Harrison Oswe count me in. Erokamano Harrison in bende. Hello Bati Ramogi ler kendo anini makare ka antire Kisui. Abraham Ogwedhi wuod Kisui Mbeta. Erokamano Abraham wuod Suba kuom kete Ramogi TV in bende. Onge mago mana wacha jopuonj singo mang'eny maonge tim. Okay ni wacha japuonj singo mang'eny maonge tim. Paro ni owuoyo kuom limbe jatend piny gi singo mage. Kevin Ngala kawuok Okana Catholic wacho Ramogi winjore makare kendo nenore bende maler ahinya. Joma bende aneno ka ndiko na elai matudruok mar mbui koni wang'e gi mana mapiyo piyo. Ang'eni to wach mane manitiere mbui ne joma ndiko na achiel kachiel ni kwa Ramogi. Aneno ka Kansila Francis Obwanda wacho ni Ramogi TV neno maler ahinya kendo amor gi kaka weche ugolo. Ka bende okoni aworo wach nyathi momonjo nyawadgi gi beti e skul no. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV in bende. Aneno ka to lela ng'isa ni Ramogi TV neno maler gin kod Jacobila gitimo mos ne jogo ma owito wedegi e masira mar apaya. Joshua Olith Jaganga mar Mumias wacho ni kama ajali no timore en gwengewa kendo ndara no rach adier. Sirikal mondo yie olose ndara no. Erokamano Joshua Olith Jaganga ma wuod Muroni kuom wach no endo. Kasto architect Evans Asi wacho ni Bati winjo Ramogi maler ahinya wakwa jatend piny koro okete tim weche manowacho kaka yo mawuok adiedo. Wacho ni kaka yo mawuok adiedo madhi nyaka Karabok. Ariyo mos makende ne oganda mowito ngimagi jogegi e masira mar apaya Muroni. Mano architect Evans Asio ma oloso kamano nyako Ramogi. Makamu wacho ni bishobe ma Kenya kod Manyanza duto mondo lemne jakom Raila Odinga mondo yuda lemo mar chairman mar AUC mondo dongruok omed donje Kenya, Afrika kachiel kod Kaluo. Wacho ni kinde no jatend duond bura mar ODM en koma koro klar Raila Amolo Odinga ong'eyo kaka ji osewuotho. Wacho ni mano to koro ji morengo nyalo kawo mano kaluwore gi makamu. Erokamano makamu kuom kete Ramogi TV. Kevin Omondi Mariala Township wacho ni Bati Ramogi ler winji kantira nyeko mos makende ne joma wito jogegi e masira ma koch mar apaya. Nyako Ramogi ina monda kaw yueyo
gie sani kaka Ramogi TV bende pod wamedo timo mos ne amo wito jogegi masira mar apaya motimore odiochieng' kawuono moroni, kendo bende wakwayo chang mapiyo ne jogo manoyudo hinyruok e masirano kendo madhi nyime gi yudo thieth. Kinde duto wakwayo joma tiyo kod apaya, ahinya joriembo kaachiel kod jowuoth bende, mondo wabed motang' nikech samoro yo nyalo bedo ma poth. Kodwogo pod wan gi mathoth. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep Nayan. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Ann Manze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviatorshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ni kendo nyakora Mogi bang' wuok e ywe wadhi nyime. Ringre jalupo ma jagni 36 manyol ware ma owito ngimane nam lolwe gi dho wath Magegwe kar chung' bura mar Angwe kaunti ma Homa Bay koro gikone to oyudi. Ringre Willis Okech noyudi gi jolupo wetene ma kata okinyi ma kawuono kaluwore kod chenro mar manyo ringre ma osebedo kadhi nyime chakre odiochieng' manyoro. Jalupo no nowito ngimane bang' kier kowuok e yie manoriko gintie kendo mane gidhi nyime kod chenro mag lupo gi jowetene moko adek. Ringre ne osegol e pi kendo bila otere kar kano ringre ma Homa Bay. Moko kuom jodak ma Soweto e kar dak ma Kibra Nairobi sundo piny owacho mondo ochung'ie adieri e wi weche mag gero udi ma nengogi oyweyo ne oganda ma pacho ka. Giywak ni samoro ok dibed negi mayot yudo udigo nikech onge ogirimiti e kind jopiny kod sirikal e wi kaka oganda owinjo bed ni biro donjo e udigo. Jodak ma bende nobago ng'anyo mamuol dwaro ler e wi kaka chenrono itayo kod kaka jopiny biro yudo udi ma jatend piny William Ruto osebedo ka dhiro gedo mare e gwenge mopogore opogore pacho ka. Ne giramo ni ka adieri onge to gibiro kuno chenrono kendo chuno mondo chunge. Jokanyo modak area mar Soweto Kibra kae owacho ni miradi mar gero ute mar affordable housing oti kodgi marach
niwach nodar gi kakae ni gero kae then to ibo duok ka gise kosegedi to ok gine dalili ni bang' daro gi bro duok gi. To mar ariyo, jo sirikal matimo miradi ni ok dwa bet kod gi piny mondo giwinjre utaratibu mantie. Koro wan kaka shirika wabiro kae mondo wachung' kod jogi mondo wabet sirikal mar William Ruto to mkakati mane maniketo between sirikal mari gi jopiny to kod in private investor. To kaponi mkakati onge kendo adier makende onge, wan kaka Afrika wabiro dhi court mondo wachung' gini nyaka adier neni. Watu wakipomolewa hapa, kuna wale watu wacha niwaite magaidi wa hapa ndani ambaye wanachukulia ili jambo ni kama jambo la kawaida. Wanasababisha watu wafukuswe, wanachukua zile pesa wamepewa, wanakula. Serikali ilikuja ikatuambia itafanya kitu ambayo inaitagwa slab upgrading. Ni kweli, lakini sasa imegeuka sio slab upgrading, ni kitu ambayo inaitwa affordable house. Sisi tu kwa tunataka hiyo. Sasa sisi tukaona kuna kitu ambayo inaendelea ya kutunyang'anya makao yetu. Kwa maoni yetu tunaona ni kama rais labda anafichwa vitu zile zinatendeka hapa. Kwa hiyo mimi ama ministry haimwambii hivi. Sisi wakaaja ama labda anajua na kuna watu wengine ile tujui. Nokoromogi ko rekoda weche mawuok Kibra to adiane nyaka Migori. Riwruok mar World Food Program ka otenore kod riwruok mar Cereal Growers Association kod piny owacho mar kaunti ma Migori ochako siro chenro mar chiemo ne jopuonjre sikunde ma gitimo ka gijolo sikunde e pidho rabuon. Kaunti ma Migori achiel kuom kaunti e piny Kenya mariwruokno mar piny mangima gi wechego mag chiemo ma ong'ere kaka World Food Program ka otenore kod riwruogno mar Cereal Growers Association siro chenrogo mag chiemo ma jopuonjre e sikunde. E chenrone, sikunde giwegi tiego kendo ijolo mondo gibedi kod nyalo mar puro chiemo ma ginyalo sirogo chenro mar chiemo e sikunde ma ok giketo geno margi kuom chiemo ma ichiwo kod piny owacho. Watiyo nyaka gi schools adek ma en Bielteza Special School in Nyatike, Wachara Karungu Primary School in Nyatike to kod Get Primary School in Awendo. Ka negisenya makoro giketo gi e puothe madongo kendo ginyalo konyo godo nyithindo e chiemo. Wayudo ni seche moko wabedo ga gi shortage mar chiemo e school. As a county government gimatimo kendo watrain jopur kwa se train gi to wamiyo gi kothe mag rabuon gi gipidho kata watimo follow up mwane ni rabuon ni otimo maber. School kaka Bielteza nigi 1 acre mar orange fleshed sweet potato. School ok spend pesa mang'eny ni odhi manyo chiemo oko. Chenro mar chiemo e skunde lipot yango ni osemiyo kwan jopuonje mathoth dhi e sikul kendo bedo nyaka gitieki ka opogre kod konyo e geng'o tuoche ma ikelo kod koso gago makare. Retention mar nyithindo e classroom ama e school bedo high nikech nyathi ong'e ni kodhi e school to nitie gimoro monyalo chamo. Riwruogno ma World Food Program ka otenore kod Cereal Growers Association oyiero rabuon mar orange flesh kaka chiemo ma gidwaro mondo koro tigo e siro chenro mag chiemo e sikunde. Janet Omolo riwruogno mar Cereal Growers Association wach ni bwo chenrone gikonyo sikunde mondo koro pur rabuon mar orange flesh mantie kod ber mathoth e ngima jopuonjre. Rabuon mar orange flesh jolonyochego mag chiemo wacho ne nitiere kod ber mathoth kuom nyithindo nikech okonyo medo vitamin A e del. Nikech waseyudo ni orange fleshed sweet potato nigi madini iluongo ni minerals machalo kaka beta carotene maber ne nyithindo ma pod somo e primary school. Koro rabuon ni gimwachak wayudo kode ni korege to nyalo golo mogo maber. To mogo ni be inyalo tedgo nyuka kata inyalo rugi ngano matedgo chapat kata kek. Lipot mong'ere kaka Identifying and Understanding Barriers to Optimal Complementary Feeding Kenya manogol e higa mar 2023 yango ni kuom nyithindo 10 mantie kind higni 2 kod higni 5 maromo 6 kuomgi nitiere kod nok mar vitamin A e dendgi. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori osebedo mana ka chiwo yedhe makonyo kedo kod nok mar vitamin A kuom jopuonjre ka bende koro geno nitiere ni tiyo kod rabuon ni mar orange flesh dhi konyo tiko nok mar vitamin A kuom nyithindo. Routine coverage mar vitamin A 23 to 59 months yudo ka pod en piny kabisa, yudo ka ok ochop kata tamalo 50. To wang'e maber ni vitamin A en gima
ber ahinya e ngima dhano nikech mokwongo okonyo nyathi bedo gi kinga motegno. Mar ariyo okonyo nyathi bedo gi wang' maler. Nyaka sani atamalo maduong' mag sikunde kaunti ma Migori onge kod chenro mar chiemo e sikunde, ka igeno ni chenro mar chiemo e sikunde ma isiro kod World Food Program kod Cereal Growers Association ibiro ketie tim e sikunde duto. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakwara Ramogi, pod wantiere gwenge ma Migori. Kawuono ni Millicent Adhiambo nolimo gwenge mag Got Kachola mayudore Nyatike kaunti ma Migori, kendo koro ni odwa nyisowa ni to sigana hie mar nying gweng mar Got Kachola ofwenyore ni en ang'o. Nyakwara Ramogi ma en ng'e gwengewa. Nyakwara Ramogi ajwang' machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mane kaunti ma Migori kuma owuok e gweng' miluongo ni Wuotho Gik, Ofuyo ma obiro Opiyo, kama ong'ere ni Got Kachola ma bende yudore sub county ma Nyatike. Mana kaka pile Nyakwara Ramogi mokwongo wacho kod paro mopogore mag jogweng' gino magilieko kotero kod nono mar nying mar Got Kachola. Gimomiyo Got Kachola nochak Got Kachola, ne nitiere jaduong' moro maduong' to ne gidak e wi got malo kucho. Koro mano miyo Got Kachola obedo Got Kachola, momiyo pod iluonge ni Got Kachola nyaka sani. Ne nitie mama moro niluonge ni Achola Nyong'er, to mama ne en dhako to ne en chi ng'ato. Koro ng'at mano en chuore ni emomiyo nochak ng'ani ka ni Got Kachola, yani ne en mama moro manodak e wi gode ni, emomiyo nochak ni Got Kachola. Ne nitiere miyo manyasi gogo maniluongo ni Achola Nyong'e, ma emomiyo nochake ni Got Kachola. Got Kachola ne en dayo moro ema nomiyo chake, ne en kimila mar joma chon. Chake Got Kachola nikech en e tie got. Bang' winjo paro mopogore wi kaka jogweng' oselieko gino magiparo ni dine mi chak gweng'ni ni Got Kachola, we koro wawinjane na adieri kod kuku mar wach kowuok kuom jodongo mane nitie ka gweng'ni ne chakore. Ne nitie kwara miluongo ni Onyango nonyuomo dhako na to Nyong'er Gachola Nyong'er. Koro nodak kamoro Naneko, to kaka ne en gi mon ariyogo ne ok giwinjre maber, koro nodaro chiege miluongo ni Achola mokelo got ka. Koro nyamin gi mato Nyong'er machi Onyango ni ema ne kone joge ni adwa idho adhi kum nyamera Got Kachola kacha. Nyamin gi no ne iluongo ni Achola, to ne en chi Onyango, ato be chi Onyango. Koro ato Nyong'er ema nochako godno ni Got Kachola. Jomodak ka tegi ni nyikwa Achola, koro mano nochaka ni Achola nikech ng'ama onyuolo gi niluongo ni Achola ne en dhako, ne en chi Onyango. Higni machon ne ji dak e gode, mano miyo kidhi e wi god kanyo higni machon tinde nyithindo kethogi ni nwang'o agulni kuondgo, dapige madongo dongo, degi madongo dongo, tigi onge. Kidhi e wi godno inwang'o gunda miyo ni mato ne gunda, kendo inyalo pogo ni kato ni twe dhiang'. Bang' winjo ni Got Kachola ne ochakore kod nyamiyo maniluongo ni Achola Nyong'e, Nyakwara Ramogi, Got Kachola landore kod weche kata timbe mage. Ne wan gi aora miluongo ni Migori kata kuja odonjo kanyo. Koro ne wanege rech, miyo ne jo kata pinje mamoko biro ma odak kodwa kanyo kendo ka gilupo. Koro kanyo ne wanege rech, omiyo ne umbe odhi. Momiyo umbe landore nikech got moro nitiere ka maduong' manitiere jok madongo manodake, makata sani aguche moko nitiere kanyo madongo mantiere e bwo kigodno miluonge ni mane joma dongo dak niluonge ni Got Kachola. Ma osemiya uma maduong' kabisa ni kidwaro rech to dhi kama ne Got Kachola. Chon to ne en piny maber ahinya, piny migombo, piny mane ochiny, mane nigi chiemo mang'eny. To kaluwore gi sani gi gimoro nodonjo e nam kani Ford. Koro Ford ni nodhi oketho piny, modhi onjao nyaka rech magimiluongo ni rech sani koro onge. Weche mag lupo to rech mamit ma kibiro tichamo to nyaka ipar Got Kachola. Pur machon ne gin thuondi madongo. Kit rech mo manwang' ka omena, fwani, mumi, mamba, okoko, fulu, osoga, adel, sirege,
mago ne nwang'o ka. E seche ma uma mar kamoro landore, owinjo beni humano kelo ber. Dongruoge mage ma jogot Kachola oseneno nyaka ne ochakre. Sano nogo ne wanwang'o ni koro wanyalo bedo gi sikul miluongo ni Got Kachola. Ne wanwang'o sikunde mabende koro kwako Got Kachola. Ne wanwang'o ndara modhi nyaka Got Kachola. Ne wanwang'o osuptal miluongo ni Got Kachola. Loko ne ji pod nigi buto moko mag lum matindo tindo ma ng'ato nyalo gero mana ot ma lum matin kama modolore. To sani koro kata king'iyo tineno ka en Got Kachola kata kuma wantie ne pod onge. Ka ne nigi chiemo modhuro, rabuon ni puro e onaga ka. Ka ne kech owuok malo to jomalo ne biro ka to imiyo gi rabuon ni gin mar rabuon achiel ne ng'ado mana 4. Gik mosabiro mokwongo en somo. Wajoma chon oluong ng'ama kodhi sikul nodianga buk. County government nokelo nwa choka e ji dhiye. Chon ne waonge gari, ne wan magi gari achiel kende. To sani wan gi medruok nikech waneno ka geche nitiere. Ute to wasetemo to pok wagero udi mabeyo. But wa improve wan gi choka cha maber ke aye te olo mana pi. Nyakora mogi to bende gin kod rem kachiel kod kwayo ma gigombo ni otim e alworani mondo Got Kachola okelnegi lokruok. Kaka ji nyalo dhi kata kaka johala nyalo donjo Got Kachola onge kaluwore gi yore maricho. Kata osuptende, yedhe onge suptende, ni wadhi osuptal kaka wanyalo ng'iewe yath onge, yedhe onge, osuptele ni dhi yath onge, ni dhi yath onge. Stima be onge, stima onge senta ji jokuoge kwale kaluwore gi stima onge. To onge kama maendeleo nyalo timore ka onge barabara. Nyaka wabed gi barabara maber, barabara kosebedo maber. Be kane nyalore do bed kata mar lam. To mitoka nindo nwa ka manyalo dhi Nairobi, manyalo dhi kama nade. To Got Kachola bedo Got Kachola mokine sani. To ya wan kod nyithindo manyalo kelo maendeleo to gi tich ema nyithindo koso. Moko matine mwaremo mowinjo wabed go mondo Got Kachola umbe olandre. Machalo kaka kambi mar rech, kumiyang'e rech, kadugernwa kumoro kama chiegni. De wabed gi chir kendo Got Kachola de medre moyo kuma entie. Wan gi kwayo ni joma nwa yiero omed konyo wan nikech ok wane kwadhi maber to nwa yiero gin gigo ma koko Nairobi. Wamodho pi moa e dho nam to pigno bolir. Sani waonge kata sikul miluongo ni Polytechnic. Waonge go. Got Kachola timo mudho. Omiyo akwayo Bwana Opiyo, Minister Opiyo Wandayi, Wood Central, ko yie to winje kwayo wa kaka jo Got Kachola, okelnwa taya ka. Mana kamano Nyakora Mogi gi kanye mwachopo gode giko matielo makawuono. E cheno ni mar gwengewa, omiyo kik idhi mabor, medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi, nikech kae ema juma manyien pod aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata Kiero inyaluonga ni Nyaboma. Kawasuni Nyakora Mogi oranyo ni weche mag ohala ma bende waseluomoni odiochieng' mangima ka koro ing'eyo wach mar nonro mar Got Kachola. Weche mag ohala ni kembe ohala ma pacho ka ijiwo mondo oket ayanga nonro mag holo kod duoko omenda mag kastembegi mondo okony piny owacho e pimo rang'iny mar duoko hola kod kaka omenda ringo e pacho ka. Jata tije maduong' mar kambi mar timo nonro mar Metropol Gideon Kipiakwa owacho ni nonro ma kamago konyo wego hola e pimo nyalo mar ng'ato ka oduoko hola go kirango mana nyalo ma ok alwora ma customer wuokie. Ewi mano kwayo tend counties ma pacho ka mondo bende oneni gichiwo nonro mag oganda ma kawo hola kodgi kaka yor keto e rang'iny oganda manyalo bedo kod nyalo mar duoko hola ma gikawo kowuok e kor gwenge. A lot of the borrowers are in the trade. Today we came here, and the reason we have come to expose the information to the borrowers is because now we are receiving full file, what we call full file, whether or not you are paying. So if you take a loan today, day zero, that information is shared with the bureau to say Peter has taken 10,000, who will be repaying every month. So at the end of the month, Peter has repaid 10,000. If Peter repays 10,000 on or before the due date, their score gets better. If Peter then fails to pay, their score gets worse. So this is what we talk about scoring. Your soft collateral is your character. Lenders in this market
are able to give loans to somebody they have never met, somebody they don't even know whether they lives in a mud house or a brick house or a concrete house, only on the basis of their CRB profile of a credit score. Osuru ni bar piny owacho ma ochung' ne pur mag majand chai KTDA koni piny owacho sani dhi nyime kod chenro mar manyo chiro mar majand chai ma yande nudiwe pacho ka. Jakom mar KTDA Nos Njeru koni e kind kilo milion 100 ma yande odiwo kaluwore kod keyo mabop ma yande jopur oyudo giseyudo chiro mar kilo 40,000 kendo geno margi en ni gidhi yudo chiro ne majan ma pod odong'. Kata kamano jiwo jopur mondo med ng'wedo majand chai manitiere rang'iny mowinjore kaka yor piem kod pinje mamoko ma puro majan mar chai mondo mi nengo mar majan ma pacho ka kik dog chien. We have received high volumes of tea, one mostly because of favorable weather and availability of fertilizer. We saw that in the month of January, February and March there was a lot of rain and farmers were applying this fertilizer. You heard some people say that we have 100 million of kgs of unsold tea, but mainly what we've done so far, right now we are hitting about 40 million. End of September, we will have moved a lot of tea. Last year, when we characterized as a subsector, they had done 266 million, and the endorsement for this year is 319 million kilos. That means if you check the contribution value, the GDP is high. And again, the money that will go to the pockets of the farmers again is high compared to last year. Jimane kod lony mag tiyo e meli Mombasa ywak ni weche mag mibadhi sani okwako sekta no gino mamono gi yudo thuolo mag tich e meli kaka yande ne timore kinde mokalo. Jotijego makoni thoth tije ma yande gitimo sani okaw kod jotich manie pinje mag libamba. Dwani piny owacho many kaka nyalo resogi to chutho kalure gi chenro mar Blue Economy mageto bero weche mag yuto e nam. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla jogo mani kod lony tije mag meli mabende nochwalo ng'ur margi apis bad piny owacho mochung' ne chenro mag nam kata Kenya Maritime Authority kaachiel kod Tendworth ma Mombasa KPA. Ywak gi maduong' en thuolo mag tije magikoni sani ok chiwnegi ka jogo mayudo tije makamago to gikoni nyaka chiwie miet bilie. Ambao 75% should remain here, lakini unakuta kwamba katika watu 400 wanachukuliwa watu 30 kutoka coast. Hizo nyingine zinakwenda juu. Hizi nyingine nafasi 370 zinakwenda wapi? Na 75% ni ya hapa. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, mabaharia wetu wapate kazi. Hawa walioko hapa, mbona waondoki hawa? Kwa sababu wanaona saa baharia wamepata ufahamu, wanajua sehemu husika ni gani. Tumepeleka barua KMA, imekubali barua yetu. Tukampelekea juzi waziri CS ndugu yetu Ali Hassan Jo akaipokea. Tumepeleka barua nyingine town kwa town clerk, wameipokea. Barua hii leo tulikuwa tunaipeleka kwa managing director ndugu yetu kapteni mwenzetu Ruto. Wamekubali kuipokea barua yetu. Sisi hatuna ugomvi na mtu wala shida. Shida ya baharia unaona shida yake ni nini? Kazi. Mtu anaambiwa funga kamba haelewi. Sisi watu wa ujuzi tuko hapa. Tutafanya vipi? Gikoni thoth tije mag meli to chutho mago Mombasa gin mago monego tim gi jotich mapacho ka gino makata kamano gikoni ok timre nikech weche mag mibadhi mokwako sekta no wach mamiyo thoth jotich wuok mane pinje maoko. Nake hapa mpaka uongane bwana. Sisi hatuna sisi hatuna pesa kuongana. Na hawa jamaa tunataka tufanye recycle. Wabadilishwe vile serikali ya Kenya ilivyobadilisha. Kopogore gi mano, gidwani omed tiegi lony manyasani e sekta no, kako machielo bende gikwayo piny owacho mondo mi otheg lweny mantiere kind kweth ariyo makoni otelo ne jotije mag meli e pacho ka. Baharia asome, awe empowered, awe na vyeti vyote, revalidation, STCW, awe na hizo oil and gas. Haya, 3, baharia apate access ya kuingia ndani port, kufanya kazi za port kwa kingojea meli. Kuna watch keeping, kuna mambo za mooring boat. Kipindi cha nyuma kuna ndugu zetu walichukuliwa mpaka KRA. Wako wakina Kodheki, wakina Marem Carlos walichukuliwa. Hata kuna ndugu zetu wengine wako kwa tag za KPA. Tunashangaa hizi kazi zilienda wapi? Na tuliahidiwa kuwa baharia atafanya kazi Kenya Ferry, watafanya kazi Coast Guard, watafanya kazi kwa mooring hizo na pilot za KPA. Baharia ametengwa. Na wote wana vyeti hao. Wamelipia vyeti, wamesoma na HELB,
wamekopa mpaka hela za watu na vyeti vina expire, hawajapata ajira. Watalipa vipi hizo hela? Tunanyanyaswa sana, tumechoka na kutembea vyeti vyetu mpaka vina expire. Tumegharimikia hizi vyeti bwana. Vyeti karibu laki vina expire mgongoni, tunatembea tu hivi. Kazi zinakuja hapa wanarusha watu wengine juu tu. Wanarusha ndege kila siku zinapandisha watu wanajaa kule, wanatoka Nairobi wanaenda kuharibu kazi kule. Ywak gi maduong' en ni piny owacho pargi e sechegi ma koro nitiere chenro moyiedhi mag yuto mag nam midendo ni blue economy mageto chiwo thuolo mag tije ne jogo mani kod lony. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. You truly are the winner of 50,000 shillings. Courtesy of Jipange. Thank you. Una feel aje? Na feel vizuri sana. This is your check of 50,000 shillings. This is also the goodie bag, the Jipange goodie bag. Hii hata tuambiagi watu nini niko ndani. I can tell especially my fellow youths that wajipange na view sasa. I decided that I will empower my house manager completely. It was on a 3 billion balance sheet when I joined. By the time I left, mid-year 2024, the balance sheet has gone to 1.8 trillion, according to the published results. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At Shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kakoro donjo weche mag tuke nyakora mogeni romo makende mar rango tiyo kod lony manyasani e jiwo weche mag tuke mopogore opogore pacho kane obagi mbalariany ma Strathmore. Romono manokelo kanyakla jogo manitiere e sekta mar tuke, jolony weche mag lony kata sport science kaachiel kod jotugo ne obagi kuom odiechieng' achiel ka thor wach en ni Kenya nyalo chako jiwo kendo gero weche mag tuke kokalo e lony manyasani. Jakom mar riwruok matayo tuke mag rugby Sasha Mutahi olero ni kaka riwruok gisechako tiyo gi lony manyasani e kinde ma tim mar Shujaa ne timo ikruok ne tuke mag Olympics. Somo chal mar del, ng'eyo kit chiemo ma jotugo owinjo bed ni chamo kaachiel kod tiyo gi nonro mar bero duoko gin moko kuom yore ma lony manyasani nyalo konyo e tuke mopogore opogore. We're going to the Women's World Cup in the Dominican Republic. If an under 17 player today needs a technological tool, she cannot buy it for herself. It has to come from the ministry. So we need a conversation where all the stakeholders are ensconced in an area where they understand that we all need to invest in this. So we went ahead and we said we're going to do this, and we've done it because we're looking at ways to ameliorate human performance and enhance the user experience with sport as an industry and with technology. Meja Peter Waweru ma en jalweny ma nosedhi e retire kendo tugo tuke mag golf e klab mar Nanyuki Golf Club nobedo jaloch e tuke mag golf mosir kod bengi mar NCBA mane obagi alap mar Nanyuki Sports Club. Waweru notieko thuolo mokwongo gi points 35. Moses Mudhoki notieko thuolo mar ariyo e division mokwongo bang' yudo points 35. Steven Mudedhia nobedo jaloch e division mar ariyo e kind jotugo mane kod lony e kind rang'iny mar 13 gi 24. Purity Gidhui notieko e thuolo mokwongo gi point 35 e kidieny mar ariyo mar nyiri.
Joloch nong'ado tiko mar donjo e finals mag tukegi ma ibiro bagi giko higani e alap ma Muthaiga Golf Club. Alap mar Royal Nairobi Golf Club biro bago tielo mabiro mag tukegi dweni tarik 28. Tim mar Harambee Stars medo dhi nyime kod ikruok margi motelo ne tukgi mag manyo tiko tuke mag pinje Afrika higa mar 2025 ka jotugo matugo e leagues maoko medo riwore gi timno e piny mar Uganda. Kenya biro rakore kod tim mar Zimbabwe chieng' tich abich ka kocha mar timno Engin Firat pod chwero loya bed ni jotugo mamoko pod ni kod hinyruok. Kapten mar Harambee Stars Michael Olunga biro ng'eyo ka poni obiro tugo. Jaloyo machon mar klab mar Gor Mahia Benson Omala, Jonah Vire, Johana Ayunga gi Victor Omune biro kao ting mar loyo ne Kenya. Bang' tugo gi tim mar Zimbabwe, Harambee Stars biro wuok Kampala kendo dhi e boma ma Johannesburg e piny mar Afrika ma milambo kama gibiro rakore kod tim mar Namibia e tukgi mar ariyo. Jatugo mamako thuolo mokwongo e tuke mag Abasidi Jannik Asina noloyo jatugo Tommy Paul sets 3-1 mar 7-6, 7-6 ga 6-1